konindo to kiny ng'anyo biro. Otieno ma kasto kijne ng'anyo en ga otieno ma kaka Joohala en otieno ma nigi lit sana, nikech iyudo ka samoro kaluwore gi kaka tijewa mwatimo, anatimo printing, branding and general supplies, iyudo ka samoro client kinyne maybe no anticipate ni ng'anyo biro nikech ng'anyo poyo ji, ipo mako wach ni tieng' makama ng'anyo nitiere. Wan ga gi tension nikech kaka ng'ama nyako ok inyal dhi town nikech ikia ni ang'o ma dhi timore, ke idhi goyi, idhi iluor ni kiny ka ng'anyo no bedo business ni be jo ng'anyo gi dhi timore nade, dhi chope makwal kata ma keth gik moko. Iluor kata there is no guarantee ni kiwuok e ot tidhi chopo e town, nikech samoro kiwuok kapok ichopo town iyudo ka nosetimruok nade, nosedinio. Koro otieno before ng'anyo it is usually a very en ga otieno ma kaka wan jo biashara wakwana ni wasedhi asara.